Watu wawili wakifanya maelewano. Winjruok no ogik e singruok. Na maelewano imefika kwa agano. Awacho ni chung idhi omna pi please. Nimesema uamuke uende uniletee maji tafadhali. He. Ka ji ariyo timo winjruok Watu wawili wakifanya maelewano to singore na wakafanya agano, to onge ng'ama loko kuna yule anabadilika kata rucho ama anavuta kata ketho. ama anaharibu. Nyasaye mane waradogo Mungu ambaye tulikutana naye waweyo osetimo. Nyasaye mane waromogo. Mungu ambaye tulikutana naye. Amen. Amen. Nyaka bed nitie kaka ne wawuoyo kode. Kwenda kuna vile tuliongea naye, Nikech kisomo Saburi, sababu ukisoma Zaburi Nyasaye sungore Mungu anaringa. ni nitie yath moro Kuna mti fulani mabiro golo Misri ambaye nitatoa Misri tabiro pidhe e piny moro. na nitaienda Ndalo nikaipande makele mti mondo fulani. apidhe, Wakati nitaipeleka abiro chako loso kar pidhe, nitaanza kutengeneza mahali abiro pa golo kupanda. kite, Nitatoa abiro utu kunyo zangu. ne bur ma ndalo mochiek Nitatengenezea shimo wakati tadhiye nitatoa msabipe, Nitaenda kwa mazabibu tabiro miye kinde na nitampatia mondo muda tiende onyon lo, ili mizizi zake bedene oyarre molokre tipo. ikawe kivuli. Ineno kowach matin, Naona ni magi neno gi ji cham kende. Mano ing'e nosungo joka Jakobo ka thuondi duogo. Hapo sasa naongea kuhusu wa Yakobo wakirudi, Osungo ji ni yien moro abiyogo anasema kuna mti na mane onge gweng'no ambaye haikukuwa katika eneo hili, adwa loso kama idwa pidhe. lakini nataka kutengeneza mahali nitaipanda. Raboni bende iloso kama idwa pidhe adiera anyuola. Ulitengeneza mahali utapandwa wakati wa ukoo, Koso ne iweya kafuyo. kama uliniacha nikipeperuka Mahiga pati pok omako lowo. miaka 10 mguu wangu ijakanyaga chini, Higa dhi 20 wuoda moro pok iwaro. miaka inaenda 20 hujaokoa kijana Wuoda yangu. wuoyi madonjo e dalana okia warwa. Wake wa vijana ambao wanaingia kwa bomangu wajua Chuora pod chich kadwa tiyo nigi mwandu. Bwanangu bado ana shaka kama nataka Samoro kufunika wuok mali. adhi atiyo e bath pacho. Saa zingine natoka niende fanye kazi Nikech aonge kaka datim. sababu sina vile naweza Ndalo fanya. ma pod paro ni tiyo biro yaka. Watu bado wanafikiria Bende iloso kama ipidha. Hebu tengeneza mahali pa kunipanda. Abiro bedo gi pinyruoth karang'o? Nitakuwa na ufalme siku Manyalo gani? timogo gik magombo timo. Ambaye naweza fanya nayo vitu gani? Be asechako kar. Na nimeanza kutoa Tipona pale. be oseumo chuora. Na mwili wangu umefunika Tipona Bwana. oseumo nyithinda. Mwili wangu umefunika. Be oseumo dalana. Je, nimefika nyumbani Bende kwangu? be osegik kanyo. Nimefika wapi? Higni 10. Miaka 10. Kiloso kama idwa pidho. Kama unaandaa mahali pa kunipanda. Ka ji ariyo Kama wawili odonjo e wach Nyasaye. wameingia kwa neno la Mungu Wach nogik kodgi winjruok. na neno imewafikisha kwa agano Giromo nogik e Muma. na imefika kwa agano. Koni kata nyap ruoth. Anasema hata kama mimi ni mdhaifu, Lokna ng'eyi. usinibadilishie mgongo, Chini duto kuom duto. sababu wewe ndio vyote kwa vyote. Ji te nyalo ringo weya. Watu wengi wanaweza nitoroka, Weche mana wacho kodi e na got. mambo yale nilisema nawe kwenye milima. Joyalo nyalo wuoyo. Wahubiri wanaweza ongea Mulo rombegi. zaidi ya hawa makondoo. Luongo gin ariyo. Mwito ni mawili Ma Nyasaye opogo e kanisa. ambaye Mungu anapeana kanisani. Owach niya, Nimesema ya kwamba ranyisigi ishara zao noluw bang' jomoyie. itaandama wale wameamini. Kogik ka joyalo, Nikifika kwa wach wahubiri, ni naorou kar rombo. sema nyinyi nimewatuma kama makondoo Ondiek. kati ya mafisi. En kaka idwa gwenyori gondiek. Jared, vile utapitana na Ma fisi higa manyien. Miaka ile ijayo Minatino chak luongi e chokruok. mama wetu akuite tena kwa Kawiro mkutano. korumo. Nimeona imeisha. Ka duko kotieke. Kama uchi Ka kech ijamaliza, ok otieke. kama njaa ijamaliza, Kaka idwa minori. vile utang'ang'ana Kimanyo fi ipuonjogo nyithindo. tafuta kare ya kufundisha watu. Jomilemo moko be jochode. Wale wanaabudu nao wengine ni Gineno ni washerati, mondo gichodi. wanaona kufanya Joma uasherati. konyi be moko lwetgi richo. Wale wanakusaidia mkononi Gigombo ni mbaya. gitiek wiyi. Wanatamani Jayalo kubali waonge yweyo. Hubiri hatuna Wan rombe e kind ondiek. Sisi ni kondoo kati ya Ondiek mafisi, gwaine. na kama fisi na kurarua. Aburo galo lal. Mwana wala amepotea, Nyasaye tinde onge. Mungu wake yule aishi. Ondiek to gwari kia ode. Fisi imekurarua kutoka kwake, Ondiek ogwari kia ode. fisi imekurarua ukitoka kwake. Ka ji ariyo Kama wawili odonjo e winjruok. wameingia kwa Wach maelewano, nodhi gi iye. neno ile ikaendea ndani, Ma gindikore gi Nyasaye. wakafanya nadhiri na Mungu. Koni Nyasaye. Nasema Mungu, Erokamano sana. usiniwache hata wakati wa udhaifu wangu. Daudi wacho e 71 Saburi matindo 18. Daudi anasema katika 71 aya Owacho 18, kodi gi Nyasaye. mambo haya tunayoyasema Mungu, Deko to nyalo deko. kuchelewa zinaweza chelewa, Mane lwar e wiya. nione nyuvi kwenye kichwa Kapok itimogi. kabla uyatende, Kasayi. lakini ninakusihi. 71 18. 71:18 78 78 11. Owacho niya. inasema Kendo wigi nowil gi 18. I think so. Yeah. Kata kaseti mabedo ralwar. Kako wuon othimo yie racharni. Vile sasa baba wetu ananyuri. Nyasaye kata ka wach ni awuothogo Mungu, hata kama nimetembea na hili neno, magik e lwar. Nimefika kwenye nyumba. Kapok atieko lwenje moko. Kabla nimalize vita zingine. Kapok atieko lwenje moko. Kabla nimalize vita zingine. To lwar donjona. Na nyuvi inaniingia. Makoro ok anyal ringo. Sasa siwezi nikakimbia. Ok anyal yalo kaka nayalo e youth. Siwezi hubiri vile nilikuwa nilikaa. Wach madwa ni wawuoye. Ile jambo nataka tuwazungumzie. Kata kaseti mabedo ralwar. A Nyasaye. Kik ijwang'a. Winjo kaka ratego no wuoyo. Sikia vile shujaa anaongea. Wuoyi moro ka ja higa 17. Vijana ambao walipatana akiwa na miaka 17. Ogweno dala matek. Anatoa boma ngumu. Luong ne onge sama ywe. Wito haikuwa na wakati. Bang' wir gi mo. Baada ya kupakwa. Onego dubu. Akaua fisi. Oparo ni lweny orumo. Anadhania vita imeisha. Oromo gondiek. Akakutana na fisi. Oparo ni ogik e kwe. Anadhania amefika kwa Simba amani. ni mbele. Simba iko mbele mwake. Oparo ni koro yweyo. Anadhania sasa anapumzika. Saulo baye gi tong' didek. Sauli akamburusha. Oparo ni koro kwe nitie. Na kuna amani. Goliath orade pap. Goliath amekutana. Oh, mondo otieko lweny ne joka Jakobo. Kienda kumaliza vita kwa Mikal migumba. Mikal migumba. Amuko yweyo. Kabla apumzike. Abisalomu ochodo monde 19. Kapok olokore. Kabla abadilike. Amon chodo Tamar manyar. Amon anafanya. Wuod Nyasaye. Kata kineno ka lwar biro. Hata kama unaona nyumba Kapok atieko lweny. Kabla vita vita. Haleluya. Usiniwache. Waruko ken kwe joka mama. Wokovu si amani. Oh Yesu, kik ijwang'a baba. Inyalo gik e lwar. Unaweza fika kwenye nyumba. To lweny moro biro ma wuoyi kendo to chiege dhi. Vita imekuja, kijana anaoa, mke anaenda, anaoa, mke anaenda. Ko Nyasaye gini oriwore na marach. Tunasema Mungu, hii kitu imekuja vibaya. Asethiaro ne ji. Nimedhiakia watu. Nawuo nade kapok ogik. Nitaongeaje kiwanja kitua? Jomoko nowacho ni onge matho kapod tindo. Wengine walisema kuna wale wataafa wakiwa wadogo. Lweny noriwa koriyo mwaso nyithindo e bur kapod Vita tindo. ilituunganisha njiani tukaweka watoto Ma kwenye kichungi ardhi. yalo tuwinjo ka gino chalo kudho. Mama unaisikia ni kama inakudunga. Nyasaye kata kineno ka dalani Mungu, hata kama umeona hii boma okawa ndalo kapok aloye. imenichukua muda kama Kapok sijaishinda, agolo giga te. kama sijachukua vitu zangu zote, Iga chalo gima ringona. mpaka ni kama inanishinda. Lo aloko ng'eya. Nikibadilika mgongo, Taonge ng'ama biro romona. kuna shida atanilaki. Niwache. Nikech lweny nyalo ywak. Sababu vita inaweza kuja Mandalo mag muma. wakati za agano. Amen. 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 Thuondi moko koro nyap sani. Mashujaa wengine sasa ni wadhaifu. Uria ok otho nikech okia lweny. Uria siku hakufa sababu Otho ajui nikech vita. ondhoge e kambi manowuok mondo odhi otim. Alikufa sababu alisalitiwa. To lweny adi ma kambi osendhogo. Wale ambao wamesalitiwa. Koro teke opodho kapok gidhi kuma Hodari gidhiye. wakaanguka kabla waende. Daudi nowacho ni uwinjo. Daudi alisema mnasikia. Saulo yombo ok daywagi. Sauli amenishinda siwezi nikalia. Jonathan e mbasna manyalo ywago. Jonathan ndio rika yangu ambaye Mane ng'ama naishangilia. okuongo lonyona nangane. Huyo ndio wa kwanza kunitolea Mane ng'ama vazi. ogolona tong' kuoma. Huyo ndio walinitolea. Mane ng'ama okuot go Huyo kumba. ndio alinipatia ngao na Inyalo ywago mbasni. unaweza lilia rika. Manye wirogo gi lweny e pap. Haya mnibadilishe nayo zana za Kuna kutosha. ratego! Nasema hodari. Ok onego ipodgi ka. Na hufai uanguke na hapa. Joju kaka wawuoyo kaka wawuoyo ni. Vitu wajuka tukiongea vile tunaongea. Nitie tieng' ma kata kidong' e diergi. Kuna wale ambao hata ukibaki kati yao, To lweny to ok ginyal golie. lakini vita hawawezi wakakutoa ndani. Ng'ama golo ng'ato e lweny. Sababu mtu yule anatoa Ong'e nyawne gi tekone. anajua udhaifu wake na nguvu. Ng'ama zake. oromo kode manyien. So mtu yule amekutana naye. Nawacho nyoro ka. Nilisema hapa Ni jana. kudho gin adek. Miiba ni mitatu To gichopo mopogore. na zinadunga tofauti. Wan gi mipudho kosechuoyi Na sani. yule ambaye inang'olewa ikidunga Nikech saa ok hiyo. odonjo marach. Sababu itaingia vibaya. Wan gi miweyo tow. Na kuna ile inawachwa Koro inaoza. eka thicho gi tutu. Ndio inatolewa na Wan uza. gi mikolo. Na kuna ile ambayo Nikech inatolewa. otegore gi iye. Sababu imeingia na ndani. Gigo te nie kor yo. Na mambo hayo yote ziko njiani. Ka ji wuotho mondo odhi e dala. Watu wakitembea watue kwenye utukufu. Nyasaye kata kati Mungu, hata nikiwa mzee malwaro bede wiya. hivi kawa kichwani mwangu Tekona to ang'eyo. na nguvu zangu Lwenje nimezifahamu, maloyo be ang'eyo. mambo yale nilishinda nimezifahamu. Dala koro duoda. Boma sasa Dwona inanilemea. wuo manyawo. Nataka niongee kwa Wach urefu. marame ni kik itimna. Neno lile nimeapa usinitendee. Baba usiniache. Matiek kawacho. Ili nimalize nikiomba. Matiek Nimalize. ka lweny oloya. Kama vita imenishinda. Kasingruok ngima. Kama agano li hai. Inyalo paro Mungu gi Nyasaye. Unaweza kumbuka agano lako na Mungu. Ratego ne wawuoyo. Modari tuliongea Nyaka e piny magikeni. hadi mahali nimefika. Be nawuoyo e chuma. Hapa pia nilizungumzia Ndalo biro. obiro. Wakati uwadia, Abiro gik kama gikene. nitafika mahali nimefika. Duong' odog ne Yesu Kristo. Amen. To nuo wach ni Saburi 224. Akairudia katika Zaburi 224. Paro ne Nyasaye. Nowacho niya, a Nyasacha, kik igola kapok ati. Nikech lweny manomiyo abiro iri, Sababu ile vita ilifanya ok en timo neno kende. sio kufanya ushuda tu. Kigula kapok ati, Ukinitoa kabla tadhi we nikuze, nyithindo remo madalano. nitawacha watoto kwa damu ya hii bomu. Amen. Amen. Sei weche wakodi. Mungu mambo yetu Ok en yalo kende. sio kuhubiri peke yake, Kik igola kapok ati. Adier maonge kiawa. kweli ambaye haina tashwishi. Ndulwe nolawo minwa monego. Kifafa iliandama mamangu ikaua, To nyithinda pod tindo. na watoto wangu bado ni wadogo. Ka lweny oloya kaka romne. Vita ikinishinda kama ningali, En ohala mar yiero warruok. iko wapi faida ya kuchagua wokovu? Manomiyo ayiero warruok ok otimore. Yale nilifanya nikachagua wokovu, Dalano ok agolo kama nadwa gole. hiyo boma sijatoa mahali Nyithindo nilikuwa ok nataka akolo e remo manadwa kologie. watoto wale sijawatoa kwa ile Ang'ano kama nigi duong' mane olalne. niling'ang'ana nikitafuta utukufu. Daudi wuon Nyasaye. Nasema Mungu, Lwenje makwongo kedo. vita zile nilipiga za Ok kwanza maga mag ji. sio zangu, ni za watu. Kigola kapok ati. Ukinitoa kabla Kadhi nikuze, chwe nikech lwenja pok akedo. sababu vita zangu sijapiga. Kanego dura nego ne jokadala wa. Wafisi niliulia watu wa kwetu, Kadhi Goliath nadhi ne Israel mangima. sukuma Goliath nilisukumia Waisraeli, An lwenja Daudi. na mimi vita zangu Daudi Pok akedo. sijapiga. Sema akedo ne rangeye. Shampigilia lango, Kigola kapok ati. usinitoe kabla nikuwe mzee. Nindo maber. Nikilala vizuri, Aweka sudu mane ruoth. nikiwache kama Sulemani mfalme, Anyalo ting'o bada. ndivyo ninaweza inua mkono. Alocho ne rangeye. Nilishindilia lango, Abe ne miya loch achiel adhi. nami nilimpatia taji, nikaenda nayo. Gola kapok ati. Usinitoe kabla nikuwe mzee, Kata ka lwaro gik e wiya. hata kama nyavu itanifikia, Kilok rangeye. usinibadilishie mgongo. Din nyalo weya nikech koro pesa manamiyogi onge. Hebu anaweza niwache sababu ile pesa Podho nilikuwa nikech tich napewa, manadhi aseweyo. ile kazi nilikuwa naenda nimewacha. Chae mane imadho oda orumo nikech Chai ambayo walikuwa wanakunywa kwangu imeisha, But ipar gode. lakini ukakumbuke milima, Par thimbe. ukakumbuke jamaa, Par chiwo manachiwo. Par weche manawacho. In kik ilok ng'eyi. Ibina e ndalo mag lwar.